Jaod bura ma Wajir East Adan Daudi okwayo rowere mag Gen Z ni mondo othegre gi ng'anyo, kowacho ni kara kamano katiba ochiwo thuolo mar ng'anyo mamuol ka moko kuom oganda tiyo kode e rocho kwe. Jaod bura nowacho ni duoko ewi dwaro mag rowere mag Gen Z mar koso thuolo mag tije e kind mamoko nyalo mana yudore kokalo kuom lalruok ma ok ng'anyo. Bende okwayo josiasa mondo we tiyo gi rowere e chopo dwaro magi mag siasa, kowacho ni dwaro mag rowere inyalo chopi kitiyo gi yore mamoko ma ok tulo. Sabasaba is a date in our calendar. Every Kenyan can express their opinion as long as you do that peaceably. But we condemn those people who want to use the legitimate expression by our young people for politics. They are politicians who want to use our young people for their selfish end. How can an 8-year-old man pretend to be Gen Z? How is Rigathi Gachagua Gen Z? How is Kalonzo Musyoka Gen Z? How is Maraga Gen Z? Tend Kenya